Sirkal maduong' kokalo kuom log tich mar apisas makedo gi timbe monj mag njore. Manamotesini National Anti-Terrorism Center komakre gi riwruoge pinje e piny mangima United Nations obago romo mandalo 2 e kaunti ma Nairobi mar kedo gi timbe monj mag njore. Kaka ripota mara James Opondo lerono, romono geto jiwo arita ne tuke madongo mitimo e pinje Afrika kendo biro motelo ne tuke mag pinje Afrika 2027 biro bagi e pinje mag Afrika ma ugwe. E kinde ni mapinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania timo ikruok mar bago tuke mag pinje Afrika higa mar 2027 dwaro koro medore mar nywako lwedo e kind sectors mopogore kama oting'o sectors mag arita, jokanyo kaachiel gi josir tukegi mawuok e pinje maoko. Romono makende geto jiwo arita ne tuke madongo ahinya to ne tuke mag pamoja AFCON higa mar 2027 kendo keto maino e rieyo sekta duto kapok tukego ochakore ayanga. We are all co-hosts and we face an almost similar challenges in terms of security. It is important that we not only collaborate and work with each other, but also learn from international good practices. In the room, we have counterparts from CAF, from FIFA, and from other partners that have organized major sporting events, and therefore it is important that we are not only able to look at what we can do regionally, but what are the good practices that we can leverage on globally. Nyaka chop tarik 30 dwe mar 11 higani, monj mag njore mohewo 4,000 osetimore e pinje mag Afrika gino ma osekelo tho mar ji maromo 16,000 ma nyiso ni kwan ji maromo 15 wito ngimagi pile ka pile kokalo e monj mag njore. Bago tugo maduong' kaka mano mar adhula e kind pinje mag Afrika nyalo bedo thuolo ne jonjore timo maundu gino makoro kelo paro mar timo lalruok e geng'o timbe machal kama. Major sporting events are quite vulnerable to targeting by other negative forces, not just terrorism, but they face a variety of security challenges. And I think it is important that we are starting early to try and learn from how other major sporting events have been protected, to try and build capacity that shall ensure that we are able to address any challenge that any security challenge that may threaten the event. Kanuwoyo e romono, jatend dongruok tuke pinje Afrika e riwruok mar pinje Afrika kata AU Lindelo Dlamini omedo wacho ni dwaro nitiere mar tiyo kanyakla e rakruok gi timbe njore kokwayo pinje duto mondo obi kanyakla e nyayo kwe kinde ka kinde. Romono noywore gi jotelo mawuok e pinje Afrika, riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika kata CAF, jotelo mawuok e migawo mar tuke, apisas makedo gi timbe monj mag njore kaachiel gi josir tuke adhula. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.